Kod 5 tok saa 1 mar okinyi. Machiegni wadhi nyime koda twak marwa nyakor Mgajwang'. Bende inyisa ni chenro makama bende biro achiel kachiel kopogore gi wang' jowi mano mar Ramogi TV, bende obiro achiel kachiel kokadho e nyakalondo mano mar Ramogi TV. Jatelo mano mapiyo piyo kaluwore gi Ramogi Radio jakor Mgajwang' ago mos. Kaluwore koda chenro ma bende isebedo kata mana kitimo nyaka sani mana ka nasenyisi higni odong' matin kapok wadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Sani makoro to nwawach ni wakwano. Ne oganda magwa ma samoro stima onge e gwengegi. Nanyisi kaka gweng' ma South Sakwa location mantie Ralego West sub-location manie county ma Migori. Ndhiwa bende nwatimo sigana e gwenge mong'ere kaka Amuoyo. Nyaka sani onge teko mar sitima kabisa kabisa. Akia ni chenro chal nade mana mapiyo e gwenge mago ma Kaluo? Sharon, en adiera makende ni nitie gwenge mang'eny ahinya e piny Kaluo to kod e Kenya mangima ma pod onge stima. Kendo nawacho ni stima en a process, en a journey. To stima keto en pesa ma nyaka kal e budget. Koro gima duong' ahinya en ni kata bed ni gwenge moko pok oyudo stima to wanie yo. Step by step en dwaro, en dwaro marwa kaka sirikal ni by the year 2030 stima osechopo everywhere. Koro en a journey. Okay? To gima lich ahinya manawacho en to kata kuonde mwasekete stima adwaro mondo jothurwa okaw stima kaka mwandu mar jopiny. Nikech wan kod cases mang'eny ahinya mag jogo ma wuotho ka ng'ado wayni mag stima, wuotho ka donje transformers to golo mafuta to ketho transformers. Seche moko kawa gi wuoro ahinya, anyalo dhi launch stima kamoro kaka kinde moro adhi launch stima kama iluongo ni Rang'ala e Ugunja kucho. To bang' jumbe 3 igona simu ni stima manyo a launch cha jokuoye osebiro oseng'ado waya ma koro kanyo koro gweng' kendo nie mudho. Koro kendo igona simbe ni jatelo konywa stima nyo jo ji obiro ka bong'ado waya koro wan e mudho. Koro time to koro an atimo ang'o? Koro an anakel stima kendo alokra watchman. Koro en tij jothurwa giwegi mondo wabed akicha. Mwandu mag sirikal ok bi mayot kendo gikawo pesa to kosekelgi nyaka waritgi uru. E mano e kwayo mara makende okinyi ma kawuono. To bende kopogore gi mano, akia ni gin mise mage ma bende